Jodak Mabondo Rateng e sub-county Mabondo, Siaya County, kwedo chenro mar chuko kambi luoko mula e alwora no, gino magiwacho ni dhi kelo midhiero ne ngima kod alwora. Giwacho ni kar luoko mula no dhi kelo chido mar alwora kendo keto kwiri marach e kuonde yudo pi, jamni kod ngima oganda. Kwiri ma itiyogo e luoko mula giwacho ni dhi keto alwora no kama rach kendo gidwaro ni chungi chenro no nyaka chop chieng' kata nyaka chopi oluwo kenge duto kaka chik dwaro. Seche mane igero gini nakia. Okobedo ni koro gini ne bedo linching. One area waka. Gima wanyalo pidho en jamni. To ma yawo. Macha yawo aora. To wadagi. Ni gini ok nyal bedo e area waka. Biro nego nwa jamni, biro nego nwa nyithindo. Ndara ni, be niloso gi pesa. Linching biro tieko nwa ndara. According to area mar Kopolo kidhi Nyang'oma Kiridri, there was a time madhok no tho almost a week to karna gibedo tested to no ni en mana effects of leaching. Area mar Abimbo is the same. No como is kamu be disposed. En la mo nginyal pidho ngi minya pidhe nikech chemical mokete no. Okay the. Koro nangi no rombe ni luongo wa tingiso wa ni obiro timo kama. To kineno Borcha onge chemical engineer ma approve gima dhi mbele ka. The moment mangi no temre ka to onge drainage ango. Drainage system obedo laid ni mate kama gidwa waste dwa luwo kaka dhi ka. Pino bro rite to dhi aora to pino ka ji odhi omodho kata jamni. Wabro lose lives. To mwachung'eni. En gimo chamo pesa. To loche makelo linching kyalo chungo. Gigo tiendgi dongo to kadho ndara gi dakika adek. Wadhi ga lemo kibuye. Kuonde ma ade giluwo. Ndara iringo miwe kucho to kadho maber. Awacho gima ng'eyo.